good faith. We have now the two technical teams from both sides formally constituted. We have a secretariat that, as we agreed last week, myself and the leader of minority in the National Assembly were to engage with both speakers of the House. We have engaged with them and they have been gracious enough to grant us a secretariat that will be helping us. The teams are actually going to synchronize the agenda. And I'd started by saying, as far as Azimio la Umoja One Kenya is concerned, our teams have been ready, but I think that our friends are also now ready, and we want them to engage so that they can look. As you remember, both sides had their set of agendas, and it's important they get synchronized. Alonso Musyoka ne okone Kenya Kwanza, network no winjo bed man thuolo kendo mauyanka, maonge bire mesa kod chuny mogut, katela chiel nie mesa, to tela chiel ni olusublo. We have also indicated that we are here to engage in good faith, in line with our laws and our constitution, and we want to believe we are all here in the interest of the Kenyan people and the Kenyan state. Ekinde matwake telo mar ariyo chakore kendo dhi nyime, joganda jo Kenya ni kod geno ne twake telo mar ariyo nyalo nyuolo lemo mopogore kod twak mokwongo manombemore piny Katap Toko. Twak migeno ni nyalo nyuolo winjruok e kind Kenya Kwanza to kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance, kata obedo ni twak e kind kamitis ariyogo pod ni kod muchni gi mutni e kindgi giwegi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Riwruok moro ma idendo ni Interface Community Help Desk maidore kaunti ma Homa Bay koro dwaro ni mondo opog kaunti ma Homa Bay nyadiriyo. Kwethno ne ochopo e nyim komiti mar twak e kar bago romo ma Bomas of Kenya kod kwayo margi mondo obed achiel kuom gigo ma idhi twagie kata ma twak dhi mulo kotelnegi kod Evans Ologor, gimedo ni mano biro chiwo thuolo mar yudo pok maromre mag piny owacho. Katiba ndiko ni after 10 years kata 12 years oyie mondo tim boundary reviews. One especially an kaka awuok e oganda matin miluongo ni Abasuba. They were gombni wabed gi county, Suba County. Mondo wa empower them ourselves nikech every year kwa ai to wan ok ngiwa gi wang maber on appointment sana Suba community. Wadwani wabed gi county mamarwa mondo wa empower ourselves watim gige wa kiwan. Kiparo Suba South a sub county maonge tamak road to date. Tan gadin de wan gi counties de wan gi governor ma push no mago nikech other governors ba bed elected gin gi wuok e lamo ko chuno gi. If these issues are to be presented before the bipartisan talks by the political outfit, then they need to counter-check on whether those issues are similar. And then it will be people-centered, even if the civil society is represented, even if the religious leaders are represented. So that nobody is left out, even people with disability. Wadhi nyime nyako Ramogi, apis mochung'ne nonro maiye mag oganda ma idendo ni data
oyango ni kambi mar Worldcoin ne oketho chik kuom kawo nonro mag oganda jo Kenya ka koro gidwaro ni nonrogo ochiwnegi arita. Magi oyangore kokalo e lipot ma ochwal e doho kod apisi mar komishona mar nonro kata data e pacho ka. E oboke mano ochwal e doho, apisi mar komishona mar nonro ma oyiedhi mag oganda mong'ere kaka data dwani chik ogol matamo kambi mar Worldcoin kawo nonro moro amora kowuok kuom oganda jo Kenya. Jalup komishona e weche mag nonro kata data Oscar Otieno oko ni Worldcoin ne oketho chik kuom kawo nonro moyiedhi mag jo Kenya kokalo e menyo tong wang'. E oboke mar chwalo ng'ur ewi Worldcoin mano ochwal e doho, lieko ne joma omako bura nono chenro mag Worldcoin. Bende giyango ni Worldcoin yangore kaka kambi maduong' ma yango nonro mag oganda kod yuto e piny mangima, kendo gin kod chenro mar kawo nonro mag ji duto mochiwore. Komishona mar nono bende okoni bang' kolo e yo manimba kaka Worldcoin ne tayo tije pacho ka, apisi margi oyango ni nonro mane okawo kokalo e menyo tong wang' jo Kenya inyalo tigo marach. Bende gilero ni sani Worldcoin timo duto mar rocho nonro madhi nyime e gima ne gidhi timo kod nonro mag oganda jo Kenya. E ng'ur motere e doho nyiso ni chich nitie ni Worldcoin modonjne temo loko nonro magisekawo kuom oganda jo Kenya timo dhi ataro mar chik marito nonro ma iye kata data ma 2019. Apisi mochung' ne nonro oganda oseyo Worldcoin kuom ne rem luwore kod chike kata bang' ne chung chenro mage kuom ndalo 60 higa mar 2022. Bura momak ne kambi mar Worldcoin wacho ni kata bang' ne gol chik mondo Worldcoin ochung chenro mage, ne gitimo wich teko kendo dhi nyime choko nonro mag oganda gi wang' teko. Ka okang' mano kaw gi jatend migawo mar arita tarik 2 dwe mar 8 emomiyo kambi no chungo chenro mage. Duoko mar nonro ma wiye mar migawo mar arita kod mano mar tudruok oyango ni kambi mar Worldcoin onge kod obok mag ndikruok ma yiene tie pacho ka, kendo piny owacho koro chako timo nonro mar yango kama ne kambi mar Worldcoin ogolo omenda mane miyo jo Kenya mane Worldcoin omenyo wang'gi kendo kawo nonro magi. Kawasude ni migawo mar thieth ochwalo ma ok tin ne jolony 500 mag nonro e counties duto 47 mondo mi otim nonro mar yango nyawo manitie ma hauti thieth 15,000 mag piny owacho kod mag ji giwegi. Kaka Judith Omondi lero, jatend migawo mar thieth Susan Nakomicha okoni gin kod chenro maber mar kelo lwasi makare sekta mar thieth ka gichano chiwo simbo ne nyamrero maromo 100,000 ma osebedo ka itiego kod migawo mar thieth ma en achiel kuom paro mane gitwakie kendo yiere ni biro konyo jo Kenya. Kuom ndalo mathoth migawo mar thieth osebedo ka ikwako kod midhiero maka kod kacha kama oting'o mibadhi e duol makeyo yedhi e pacho ka e KEMSA, okumba mar thieth mar NHIF kaachiel kod ywak riwruoge mag lakteche ma osebedo ka buogo dhi e ng'anyo kinde ka kinde. Magi gin gik maketo ngima jotuo kama rach kendo rocho chenro mag thieth ok e counties kende to kata mane piny owacho mamalo. To your vehicles. Migawo mar thieth odiochieng' makawuono ka otelnegi kod jatend migawo no Susan Nakumicha ochwalo jolonyi counties duto 47 mondo mi otim nonro e wi nyawo manitie ma owinjo din mondo mi chenro mag thieth odhi nyime. Nakumicha bende ne okoni nyaka ne odonji e telo oseyudo ywak e counties ma opogore madwaro sir mar piny owacho mamalo ka okoni nonro magichako no mabiro yango counties madwaro sir kod mago ma ok dwar. Since we came to office, we have received numerous requests from the county government in terms of equipment support, human resource support, infrastructure support. We do not want to do it selectively. And that is why we have this health assessment, that as an outcome, then we know exactly what facility needs to be supported with what. We have put in place a very robust system of data validation that will begin as soon as you key in the first input into the electronic platform. So I assure you that the data we are going to gather is going to be data that can be able to stand the scrutiny of time. Moko kuom gik ma idhi rangi kod jolonygi oriwo chal mar gige chiwo thieth kama oting'o masinde kod yedhe, chal mar jolony mag thieth e kaunti ka kaunti, kaka itiyo kod lony manyasani e chiwo thieth kaachiel kod nengo omenda madwarore mondo sir chenro mag thieth kaka mano mar NHIF e kind mamoko. Jakom mar komiti marango weche thieth e od bura mamalo Robert Pukose oseyo migawo mar thieth kuom keto lakteche mathoth e migawo mamalo ka counties to onge kod jolony ma oromo. That assessment should not just be at the county level, but should even also involve your headquarters. You have about 300 doctors working in Afya House. Why do you need all the 300?
You have doctors who are well qualified, people with, who are surgeons or obstetricians or pediatricians, just pushing files from one office to another. That should not be the case. Chenro ni machano timore osiptende 15,000 mag piny owacho kaachiel kod mag ji giwegi biro kawo thuolo mar jumbe 2. From my technical teams, it is anticipated that this exercise will take up to 2 weeks. And after that, we will share the report publicly so that people can know what service is available at what level. And as an end result, then we shall also establish the PCNs to allow people to go through the continuum of care. Report maogik ma ibiro gol biro konyo kata mana e chiko budget ma ibiro tigo e county ka county. Judith Omondi, RamogiTV. Wadhi nyime piny owacho kod riwruok mar piny mangima matayo chenro mag dongruok UNDP oketo winjruok mar chiwo andika mar maitimo yo manyasani. Jagoro mongirore migawo mar ndiko oganda Julius Bitok owacho ni winjruok makamano en okang' maduong' e chenro mar ndiko kata ndika ma otisi ni Maisha Number, kama oganda biro yudo namba moyiedhi kata Unique Personal Identifier miluongo ni UPI. Chenro ni ibiro yangi tarik 2 dwe mar 10. Which ensures that we deliver this. Digital ID, which we are talking about here, is the foundation of access of digital services or online services. We have launched 5,000 services, but the consumption of those services is hinged around digital identity, that we have to get a digital ID that is very accurate so that Kenyans can, at the ease, at their convenience of their homes, enjoy the 5,000 services that were launched on the eCitizen. To ensure that Kenya can benefit from the promise of digital transformation. And this, if you will, I think, is one of, if not potentially the most important enabler, right? The idea of this, beyond the shiny things that come or are associated with technology, is that we want to make sure that nobody is left behind. And if you will, the evidence is clear. Digital transformation, be it at the level of an enterprise, be it at the level of a government, comes not just with opportunity, but with many risks. Kawasudo en komiti mar thieth e od bura mar kaunti ma Siaya chano mar pedho twak mabiro neno ni jochiw thieth mochiwore opwodhi kendo ondiki e tich. Jakom mar komiti no Cynthia Ndare owacho ni jochiw thieth go konyo ahinya e neno ni jotuo oyudo kony mapiyo. Ndare oloso e nyasi mar sidho kondo jopuonjre matiegore mar bedo jothieth e kar tiegruok ma Kawibo. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Siaya Laktar Martin Konyango bende osiro wachno ka owacho ni obiro nywando chenro no e migawo mare. In a sector of speciality of Rachel is there. Rachel works all over. En nafas maber to en gima odonjo kendo riwore kod chandro mar sirkal maduong', to nikech sirkal maduong' sani olingo public health to kod preventive health to kod promotive health. Mamagi en wang'yo mayot mar duoko muzigo mar chieth, curative health care piny. Omiyo en gima ber to kendo en empowering medo teko kuom nyithindwa mondo gibed kod opportunity, nafas mar nwang'o tich. Wadwa dok e thieth matimre kama wadakie. Wan gi ler, wan gi chiemo maber, wan gi pi maler mondo ji kik chop subtal. Ka chop kama ng'ato chopo subtal to koro en gima duong' mosekalo piny ka. To jok ji aila ma wa graduate kawuono gi gin jok matimo tijego. Nikech wan karwa ka kaka ineno makane wan nurses machon. Wang'eyo kaka ne wadhi timo nursing nikech ne passion. To sani jomoko dhi nikech passion, jomoko dhi nikech en bridge mobro dhi godo Ulaya, jomoko dhi no dhi otem, jomoko dhi ni baba or mama owacho mro dhi otim. Opogore kaka ne watime chon cha. Koro sani gimomiyo gini wahero mondo watim mondo train students. Wadwaro mondo gidhi gikonyo osiptande mondo jowa mondo rit.
Wuoke mag nyakura Ramogi wang'imo tende kod weche mag pur. Jopur ma kwan gi ohewo 3,000 odiochieng' ma kawuono somo paro e gala moro mane okelo kanyakla jopur niang' e kauntis adek mag Kisumu, Kericho kod Nandi, kendo kwedo wach mar duol mar AFA mar loro kembe kuom dweche 4. James Okoth nigi ler mathoth. Hii ile factory walishindwa ku maintain factory zao, na serikali ndio iko na shares na hizo factory, na wakulima walishindwa kulipwa, na ndio kwa sababu wakulima wengi walichelewa kupanda miwa. Motelo ne paro mar loro kembe Regoniang, duol matayo weche sukari e pachoka, AFA ne ogolo chik mar loro kembe mag rego sukari e pachoka kuom dweche 4 mondo jopur ne yud thuolo mar nyago niang'. Paro makoro thoth jopur mag niang' ochungo ataro e kinde mabende giwacho ni midhiero mar nong'no koro ochomogi. Waromo gi japur kalimo puothe mar niang' kendo otimo ikruok mar neno ni onyago niang' e yo makare, kata obedo ni oonge gi geno mar biro tong'ogi. En bende olero lal mochome kaka japur poni paro mar loro kembego ibiro kete tim. Odhi wito na tan nikech ane kachiel aja yudoga tan 55, odhi wito tan 10. To tan 10 gi pesa masani en shilingi 47,000 nikech odhi kadho ndalone. Kokadho ndalone kaka sani en dwe mar 8, matiende nego be na bete sani. Kokadho mutiko dweche 3, matiende odhi kadho gi dweche 3, odhi wito na tan. Okwayo piny owacho ni kiloro kembe mag rego niang' to mondo owe kambi achiel e alwora manyando Sugar Belt, kaka piny owacho owe kembe moko kuonde mamoko. Kaka giweyo faktuche moko Migori, Usoni, giwe moko West Kenya, gombo ni mondo marwa nyando Sugar Belt ka giwenwa factory achiel mokwaluongo nyinge. Paro makamano bende ne osir gi jopur e romo magala moro mane okelo jotelo mopogore e sekta mar sukari, kama oting'o jokow niang' kata transporters kod jopur giwegi kotelnegi kod jakom mar jopur e pachoka. Sasa wanataka tufanye nini? Serikali na waomba, kujeni kwanza tuongee, tukubaliane. Wakati mnafunga factory, mnatufungulia biashara gani nyingine yenye inatuendelesha for those 4 months mfungue factory. Na kabla ya makampani walikuwa naenda maintenance, hii inafanya kazi, hii inaenda maintenance. Na hii kama akimaliza hii inaanza, hii inaendelea mbele, hii inaenda maintenance. Na hii ni gani inafunga makampani yote? Hii ni Kenya gani? Na tunaishi namna gani? Tutakaa namna gani? Wakubwa wetu wenye tulichagua waende kwa parliament wanafanya kazi gani? Giseyo paro maloro kembe rego sukari kendo buogo mar dhi e doho kata bago ng'anyo kagikwedo go parono. Mimi nasema ya kwamba tuendelea kujulisha AFA, kama wanataka tubebe wakulima wote hapa Kenya tuende kwa ofisi na tukae pale mpaka hii factory ifunguliwe, tutafanya hivyo, si ndio? Wangapi wataenda na mimi? Hebu weka mkono. Jopur bende ochwalo paro mopogore e romono, kama oting'o medo yuto mar jopur gi atamalo 30 e wi ohala ma kembe yudo e wi mwandu mag niang', koweyo omenda ma jopur yudo bang' tong'o niang', weyo kembe duto mondo oregi e kind paro mamoko. Ethanol wanauza, si ndio? Na mambo mengine mengi, stima wanatengeneza pale na kadhalika. Hiyo pesa yote wale wanafanya hiyo inaenda kwa mila, na wewe mkulima unalipa miwa peke yake. Ni ashara ama hapana ashara? Na ukienda nchi zingine, India, South Africa, kila mahali, hiyo vitu kuna percentage ambayo wanalipa. E kinde ma jopur mag niang' chwalo ywakgi ni piny owacho kachiwo pachgi e yore maginyalo bugogo yuto margi, penjo en ni japiny to biro ywak ne ng'a, ahinya to e kinde ma nengo sukari koro oidho. James Okoth, Ramogi TV. Erokamano nyakora Ramogi, thuolo marwa mar kawo yweyo ma okwongo chakore gi sani mondo mi wayude dakika moko mag modho pi. To ka waduogo pod wan gi mathoth ahinya, omiyo kapok adhi we alidhe moko kuom ote mag moro naka Shadrack Ogara kantiere konia Nyoniang' kwa Bwaye. Waneno Ramogi TV maler ahinya gi mama wa Damaris Ogara gi Joseph Ogara, Damaris Ogara gi Joseph Ogara gi Atito Ogara, gitute gineno Ramogi TV. Yawa jo Kenya biro ndikore nyaka karang'o? An George Minati kawuok Kang'o Rutek. Openjo ni nyocha kancha nokel namba moro kani huduma namba kendo sani koro
obigi moro kiani maisha namba koro mae ndikruok motimo ng'oni. Okay, wayudo maber ahinya. Uhuru Nyambok Oyugi Dala wacho ni wayudore makare ahinya. Wacho ni en gachiel nyaka ne Ruto kaw telo to lokruok an kaka japiny pok aneno, en mana siasa ma okonywa. Iluongo Frederick Osuru kantiere Dandora Phase 2. Bende wacho kamano no weche manyien mag rameny piny kendo amor kaka ikelonwa weche matuch kone gi kocha imenyonwa piny te kaka pile. Benta Charles kantiere Karen Nairobi. Yina mana kawuoyo gi kanya kwa Ramogi ka odugo purani gi mathoth e weche manyien kikini mabor. Tich ariyo e penj laktar Sapar Gari Odhiambo. Dr. Haron Palo biro riwre kodwa koa Equity Afya Kondele ka opuonjo kendo leronwa e wi tuoche odundu mag muya. Penj laktar Tich ariyo Sapar Gari Odhiambo. Kik bai. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyo gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penjo mibni godono mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Idwa wacho ni ino kiwinj gima wacho ni, koso ino kiwinj ya kisungu motegno? Ana wacho ni kiki time wacho ni ng'at maliling madwa wacho nini. Ini tugo gi nyathi matin malich kamae to wan wamanyi. Imiyo kata iwadwa ringo neko meher. Wan gi luoro mang'eny to kara in ituga kodwa kae. Wonderful! Apuoyo ahinya. Apuoyo. Inano? Donge in ni gombo nena ahinya kawuono? Nene irango gik madwarore mondo ibed kod thuolo mar yudo ot. Chakungo ne deposit mar atamalo 10 madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Boma Yangu is a government affordable housing program. Wadhene mbele nyakura Ramogi riwruoge mag piny owacho wuok tung'o suo kod jatend migawo mar ohala Moses Kuria kuom siro ohala mar ndawa. Riwruoge wacho ni okang' mar romo kod moko kuom jotend kambi maloso ndawa e pacho ka juma mokalo ne ogolo ranyisi marach ne nyalo bedo ni piny owacho ok oriwore e paro mar rito ngima mag oganda. Edwin Okoth miyo ler mathoth ewi wachno. Riwruoge 10 makedo ne ratich oganda koro ne owuok oko mar kwedo romo kind jatend migawo mar ohala Moses Kuria mane otimore chieng' tich adek, kama Kuria ne osingo ne obiro siro kambi mar BAT e nyayo ohala mar uso ndawa e pachuka. Jatatije mar riwruog Consumer Information Network Samuel Ochieng wacho ni okang' makamano biro e kinde ma migawo mar thieth osebed ka kedo kod tiyo kod ndawa. Kuom mano piny owacho ok ti kanyakla. Sirikal wang'e ni en sirikal achiel. Kantie chik kata position moro ma migawo kaka mar thieth osekawo, to giwacho ni tobacco ok en gima ber. Migawo mar ohala wacho ni gin to gidwa ni mondo ohala e weche mag tobacco kata ndawa onego medre, kendo gitemo ywayo jogo man gi pesa kata manyalo keto investment kata manyalo kelo kambe mondo oket kambe madongo mag ohala e Kenya kae. Mano chandowa kabisa nikech nere ni ok wawach dhok achiel. Ochieng dwaro ni mondo kawne Kuria okang' kuom ketho chik mayango kaka jotije piny owacho onego ti kod jo ohala mag ndawa. Chik mantie no mane Tobacco Control Regulations 2014 wacho ni jatich sirikal moro amora mondo rom gi ng'ano man e kambi matiyo gi ndawa maloso ndawa kata mohusika gi ndawa kata tobacco
nyaka be ni romo no ong'e ni gidhi romo chieng' ma kama. Nyaka be ni luongo joma moko mondo bi ong'e ni to jogo romo kendo giwacho ang'o. Ok onego bed romo mar siri ni wanene mana social media ni ne waromo ka gigo picha kata ke ginyiso gik mane gikale. Mano mokwongo. Omiyo mano jatend migawo mar ohala okalo chik. E romo mane Kuria oromo kod weg kambi maloso ndawa mar BAT, jatend migawo no ne osingo negi ni obiro yawo negi thuolo mar miyo jopur ndawa cham mamoko mondo pur, chenro ma obalo kod moro ma piny owacho osebet kasiro. Sirikal nyocha oseriwre gi WHO mamano organization maduong' e piny mang'iyo ngima mar dhano, to oseriwre nyaka gi FAO ma nyoche koro watemo golo joma loso ndawa, jopur mag ndawa mondo giwe puro ndawa, mondo gipur gik mamoko kaka oganda, nikech waseyudo ni kata counties wa mosebedo ka pidho ndawa ri samoro gine ma gidhiere mogik gima ndano konyo gi onge. En odwan mondo duokgi nikech koro gibo puro ndawa to gipuro gima chielo kendo. Koro waneno kamano chwanyowa kabisa. Jotend riwruogego koro neno ka gima piny owacho siro handawa makate meto mag osuru mawang'ni ne ok omednegi osuru. Higni 5 mokalo osebed ka gik tobacco kata gik ndawa gimoro ma tobacco kata obed na nicotine pouches go imedo ga osuru margi. To e higa ni e finance bill ma koro nyocha okalni ok omedi osuru mar ndawa kata gik tobacco go kata matin. Kata obedo ne wakwayo mondo medi to mayo mayot mar yudo pesa. To gidhi nyime to gimedo kuonde mamoko mahinyo ji. To kama wanyisogi ni gimedi makata sirikal mokalo nyocha tiyo godo mondo oyud pesa to giweyo. Kenya en achiel kuom pinje manoketo kogno e winjruok mar piny mangima mamanyo yore ma inyalo duok godo ndawa piny kaka yo mar rito ngima oganda kaachiel kod alwora. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Jopiny e gweng' Malala e kar chung'o od bura ma Homa Bay Town koro yudo fungruok bang' piny owacho mamalo kokalo e migawo mar jolweny yango chenro mar kunyo pi ma biro konyo e tieko midhiero mar pi ma osebedo kokwako gwengego kuom higni mathoth. Chenro mar pigno ma iluongo ni Lala Community Water Project itime sikund sekondar Malala kendo biro konyo sikunde 2 makono kod jogweng' ma kwan gi oingo 5,000. Jafwambo marwa ma Homa Bay Yale Abich nigi ler. Chenro mar pigno ma ikunyo skund sekondar Malala ka chud bura ma Homa Bay Town itimo gi migawo malwenye pachoka matieko midhiero mar pi maler ma osebedo kokwako gweng'no. Pigno ka otiek gedo mare to biro konyo skunde 2 mantie gweng'no ma gin skund sekondar Malala kod mano mar primar kaachiel kod jogweng' ma kwan goingo 5,000 modak e alwora mar skunde 2 go. Pigni okelnwa gi Chief of Defence Forces General Francis Ogola manyocho somo Lala Primary. Initially pino bene igero Lala Primary to nikech ne gipimo pi ma Lala Primary ka tin ngido ka pi ma ka ane ng'eny moloyo ma Lala Primary. Koro pigni idhi kete modhi serve both institutions mar Lala Primary kod Lala Secondary gi community ma Lala kate gi jogo matata manya biro mondo konye gi pigni endi. Gidhi loso tangi maduong' madhi ko pi nyaka Lala Primary. Kowe skund 2 gi odhi serve about 5,000 people. Japuonj maduong' e skund primar Malala Bitis Otieno okone skundno osebedo gi midhiero mar pi kuom kinde malach ka gisebedo ka gigeno mana pi koth kuom kinde duto kendo e ndalo mag oro to gibedo kod midhiero mar pi maler ma gitiyogo. Wan gi problem nikech kaka Lala Primary watiyo gi rainwater ma we only have 2 small tanks of about 10,000 liters. To ndalo droughts nyithindo thagre to ung'e ni CBC nitiere a lot of practicals magi need gi pi especially on the agriculture sector. Koro wamor nikech nyithindo bro bedo ka nyalo tiyo gi pigno mondo gitim project kako winjore kaka the government dwaro. Jokanye board matayo skunde 2 go okoni gisebedo ka gitiyo go omenda mathoth ka ging'iyo pi maler ne jopuonjre kendo koro chako ayanga chenro mar gero pigno okelo ne gi fungruok maduong'. Wan gi nyithindo 800 e skul ka. To kandalo oro wakelo pi ka diriye juma. Mainelo fochike 18,018. Koro sani pigni dhi miyo
wa save pesa no wanyalo timo go projects moko machielo. Machielo community around ka be they enjoy this thing. Ana ka matur maduker kamano kiche ilo jonyuol te kicha chune jonyuol kuom project mokel kani. Wakwanyo Nyasaye mondo tele mondo kokunye otimre maber mondo nyithindo nwang' pi mosebedo ka chando. Ka jogweng' bende wacho ni chako chenro mar pigno biro konyo e duoko chien tuoche ma ikelo kod pige ma ochido ma osebedo ka chandogi e gweng'no. Kokomnwa taon jomoko uso 20, jomoko uso 30, koro wan gi shida mar pi ma pi mokel kani nyalo konyowa maber. Wadhi bedo kode machiegni, inyalo chikori ka piyo piyo tiyudo kaka iyudo pi titedo ne nyithindo. Molo kidhi yawo idwa duogo saa 4 nyithindo denye dhot. Sebedo kwa chandore ne wach pi kokadho e yore mag pigewa mag nam, kech sani nam nosekethore. Masani wadhi tiyo gi pi machiegni mokuny maler man gi arita makare. Wadhi geng'o kendo tuoche malandore kaka kolera mikelo gi pi e gweng'. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen ojiwo tend wath ma Mombasa mondo ondiki tich joma mine kendo gitiegi tije mathothne iparo ni gin mowene joma chuo. Ka oloso e wath ma Mombasa kama ne odhi rwako masinde mag golo mwandu kata ng'awo mwandu e meli midendo ni cranes, jatend migawono kata kamano kwedo rumbi ni wedhe mag pinje malibamba sani koro yudo ohala moloyo dho wath ma Mombasa. E sechego bende jata tije e dho wathno Captain William Ruto ne okoni biro mag masindego biro konyo e bero chenro mag golo mapiyo mwandu mopogore opogore mago gi meli kachiel kod mago ma igolo e pacho ka kitero e pinje maoko. E thuolo mar nus mar higa mag 2023, kwan mwandu makalo e wadhno osemedore kowuok tan milion 17.4 higa mag 2022 nyaka tan milion 18.8 ma en medruok mar kwan atamalo 3.3. Sisi tuko kibaumbele kuhakikisha kwamba poti ya Mombasa inaendelea kuwa poti yenye ina sifa na iko na uwezo ya kufanya biashara katika nchi ya Afrika, ikuwe competitive kwa Afrika nzima. I am pleased to hear from the Managing Director, Captain William Ruto, that one of these cranes will be piloted by a lady. And we have agreed with the MD that he needs to be deliberate in hiring and training other women to be able to be part and parcel of this progress so that we avoid calling it a man's job. Of importance to let you know is that this equipment will really improve the efficiency of this port. What you have been seeing, even though you've been seeing that we've really improved in terms of efficiency, but with the arrival of this equipment, I want to assure you that we will double up our efficiency. Waziri, we promised you, me and my MD, that we'll work hard to make sure that Mombasa Port becomes the best port in Africa. And this is what we are going to do in the next years, which you are going to be here. Erokamano nyakoro Ramogi kuom kete Ramogi TV gie sani akawa yweyo mara ma bende wadhi godo e yweyo adundo to kawadugo to koro twak marwa mar rameny piny chakore ka wendo mara Samuel Ochieng bende osedonjo ka kendo obro go kod mbaka kotende kod neto ratiro mar jang'iewo en mane. Ng'ata e piny Kenya ka en jang'iewo iseng'iewo gimoro mitiyo godo e odi kata michamo nyiso ni in jang'iewo to ratiro mari be ng'iewo gin ang'o gine mowinjo bed ni ng'iewo kaka jang'iewo e pacho ka mane wadhi go mbaka kaachiel kod bende moko kuom mwandu miloso e pacho kama koro kelo ywaruok. Achiel kuom weche manyien oyango wach mar ndawa magi bende wadhi ng'iyo nyakwa Ramogi kaachiel kod wach mar World Coin ma bende osekelo ng'ur kendo sani wach ne nitiere itimo ne nonro. Erokamano Stanley Ochieng kantiere aigo kadem wacho ni Ramogi moro kendo amora ahinya gi weche manyien. George Bati winje makare kendo maler aneni kaka ilero weche manyien. James Adenda kawuok od Kwera amora ahinya udala kuom kete Ramogi TV. Steve Okech kawuok kumuinda Ramogi is very clean owacho kamano ler puodhi ok clear to clean. Wini kutoka Kosele na watch tu tukiwa na Rose Ayako. Okay,
Yena mondo mi adhi yweyo matin nyako Ramogi ka waduogo to koro twak marwa mar rameny piny chakore ka gie sani to koro jaloko marwa osebedo Belinda Dhiambo Nyage Moremo miyo gie sani to yena dhi yweyo nyako Ramogi ka waduogo to warom kodi ka e twak mar rameny piny. Paren gi slimero kende inyalo yore gi landlord ngata inyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom Boma Yangu. Yudi ot mulungo nyinge kawuono. Chakungo ne deposit mar tamala par madore mondo ibed gi thuolo mabedo gi ot ma ulungo nyingi. Ndikri ka idio *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket slim 2 mar registration gi deposit mondo thuolo ma yudo ot mulungo nyingi ni kik bay oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Boma Yangu is a government affordable housing program. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K. Dubai and Zanzibar from $560, Mauritius or Seychelles from $1,000, South Africa and Thailand from $1,080, Malaysia, Singapore and Egypt from $1,200, and Maldives and Santorini from $2,000. Call 0703-254-254 for bookings. Shabiki.com is all about jackpots, live games, casino, virtual games, weekly promotions, bet builder, bet share, and 24/7 customer service. It's all about football, basketball, tennis, cricket, motorsport, and so much more. It's all about the big wins, the big moments, and the big bonuses. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Initugo gi nyathi matin malich kamae to wan wamanyi. Imiyo kata yuadwa ringo neko meher. Wan ne wan gi luoro mang'eny to kara in ituga kodwa kae. Ouru Superstores Limited. Wani duka maduong' kendo namba 1 waidore Boma ma Kisii. Wauso chiemo mopogore opogore kod mwandu mag hardware mamoko. Magedo koting'o mabati mar Dumuzaz, Galshit, Simiti, chumbe magedo e kind mamoko. E nengo moyueyo. Mondo ing'e mathoth, yuana tole namba 011-161-500 kata 011-161-500. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Yud mwandu e nengo moyueyo kata umenda maitiyo godo. Machiegni dala. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Usitie shaka. Mwenyezi Mungu ndiye ngao yako kila upande. Kwake utapata fahari na ushindi. Mulilie tu kwa sauti na atakusikiza akiwa enzini. Kwa mapenzi yake utapata amani na neema yake itabaki nawe. Mwenyezi Mungu anakulinda kutokana na maovu yote yanayokuzingira. Baraka zake zinakuandama. Dial *811 *276# to get Anakulinda. Erokamano nyako Ramogi ma RamogiTV. Chenro rameny piny. Weche manyien oserumo koro wadonje twak an kod wendo mara kaka naseng'isi motelo Samuel Ochieng
ma en jata tije kata CEO mar riwruok miluongo ni Consumer Information Network kata CIN yo machuok. Waloso kode ka wang'iyo weche motende koda jok ma igeto kod kit mwandu moro amora obed mitiyo godo kaka chiemo minyiewo e duka kata michwalo kaka chenro makonyo ng'ato e chopo dwaro mage kaka dhano. Mano kaluwore kod twak mar wawiye mwasebedo godo ka ung'iso ni ng'ama iluongo ni consumer en ng'at ma ni chenro moro amora geto kendo otiyo gi chenro ni e gondamo e ngima kata e yudo fungruok mar ngima. Onyalo bedo fungruok mar kech mane kayo yudo chiemo moro, mano en consumer. Onyalo bedo ni en ng'at matiyo kod gima odwani mondo odhi oged go ogero ode, mano bende en consumer. To ok ni gigi ochamo. Kata ng'at ma bende samoro ka ichwalo wach moro to wach ni gete yo moro mondo lok pache kata mondo omiyo obed gi ng'eyo, mano bende gin consumer. Omiyo odhiambo ni yiena mondo arwak jaduong' Samuel Ochieng' machiegni ne Ramogi TV. Erokamano ahinya George, erokamano. Ageno ni alidho lero consumer no kaka iwache makare. Erokamano. Ji mang'eny paroga ni consumer en mana janyiewo. Lakini kaka wan jogo ma ng'iyo ratiro mag consumers. Consumer en ng'ata ng'ata matiyo gi gimoro amora. Obed gi minyiewo, obed gi makanye, kata obed chenro moro amora michwalo gi migawo moro amora. Omiyo kata obed nyathi, kata obed nok inyiewe, kata obed wach ni ng'ano ma samoro gino omigo e yo manono. Samo nya bed ni uchandru to sirikal wacho ni mondo miu gimoro. Kata jomoko oikre mondo konyu e yo machielo. In bende in na consumer, in na gi ratiro. Kata nyathi ma ok nya nyiewo to kelne nono. Ka gino hinye to nyaka nemna kaka ikonye. To koro consumer gi gin gi ratiro maggi. Wan kaka Consumer Information Network wang'iyo ratiro to bende wang'iyo gigo monego bed ni gitimo. Gin bende gin gi jukumu margi. Nyiso ni ratiro mi ng'at ma mwandu gi geto kata chenro gi geto. To gin bende gin gi ting'. Gin bende gin gi ting'. Omiyo ok enena ni in gi ratiro kende. In gi ting' bende. Koro ratiro mokwongo, to ratiro gi gin nyaka e katiba marwa. King'iyo kacha Article 46 ma Constitution wa masani 2010, to iyudo ni ratiro gi ni kacha. Gin e Bill of Rights. Omiyo sani gin ratiro. Ok gin kata ni wahombo, kata ni wakwayo, to en gimoro ma onego bed ni ng'eyo kendo inyalo luwo mondo ine ni ratiro mari no chopo kaka owinjore. Koro ratiro gi nitie ratiro aboro mawacho ni mago ma basic kata mochuno. Ratiro mokwongo kuom mochuno gi en ni in gi ratiro kuom chenro, yudo chenro kata mwandu kata gik moko ma onego ibed godo mondo ngimani obed ni nyalo dhi mbele. Ma gin gik mochuno ma wakwano kaka chiemo, ot minyalo dake, law minyalo rwako. Mago ratiro mochuno. Ma kokinyal yudo gigo nikech yo moro amora, to nego bed ni sirikal nyalo chiwogi. Kendo nyamigi nono. To kanyo momineno samoro chopo ni wan gi gik moko miwinjo ni sirikal nigi pes jodongo kata miyo jodongo pesa. Kata jogo mok nyale yo moro, kata monde liete, samoro nitie gimoro mimiyogi. Nikech en ratiro mane chik, mane katiba, ni nyaka ne kaka inyalo kony jogo mok nyal. Mano ratiro mokwongo. Ratiro mar ariyo en ni nyaka mi information. Ibed gi ng'eyo. Mar gigo mane chiro. Mondo kata kidhi yiero gigo, ting'eyo. Ka wach ni kata ka en gimo kaka ndawa, ting'eyo ni gino samoro nyalo hinyi. Onego bed ni ng'eyo ni gino nyalo hinyi. Ka wach ni samoro gini ok ber gi jogo man gi tuo mar sukari. To onego bed ni ng'eyo. Nyaka nyisi. Mondo iti kode king'eyo. Ka samoro en gimoro ma mine ma pek ok onego ti godo, to in gi ratiro mar ng'eyo. Nikech samoro onyalo hinyi, to kane ok ing'eyo, to mano koro nitie pek kanyo. Inyalo donjo, kendo inyalo pe nikech nok onyisi. Ka nonyisi ming'eyo, mano pogre. Mar adek, wan kaka jogo matiyo
gi mwandu minyiewo kata migolo kamoro amora to kata gi chenro machwalo gi kambi mopogore opogore, wan gi ratiro mar mondo winjwa. Mateni kantie gima iwacho kata midwa losi, king'iyo kata kaka mwandu moro amora onego bedi, kata ka en gimoro ma e kambi milose kambi, obed kata chiemo, obed kata gimoro mitiyo kata moro mitiyo go e del kata ng'ono kamano, to wan gi ratiro ni nyaka winjwa mondo wawach ni gini yo ma kamae ochandowa, yo ma ka obenwa. Kendo kata kapo ni sirikal nigi chenro moro amora ma gitemo loso, kaka nyoche kata iloso finance bill ni mobedo act, to wan gi ratiro mondo winjwa. Bas, ratiro mar 4 en ratiro mar bedo ni wanyalo yiero. Kidhi e chiro nego bedni in gi ratiro mar yiero ma ok chuni. Makata kidhi dho mtoka Machakos kacha to konego bedni ne ng'ama ywayo to sebaye bas mae, osebaye bas ni, mano kamano. Ok onego chuni gi gimoro amora. Onego mi thuolo ming'i gino maber, misome, miwinje, penjo moro amora minya penjo. Mi yieri wuon ni mae manya yiero. To kuonde ma onge gimi kaka ichalo yier, kaka sani nyalo wacho ni samoro ni koro kaka Kenya Power, mondo yier ni stima yudo kanye, en samoro en kambi achiel. To in gi ratiro kata wan gi ratiro ni nyaka sirikal donjie mane ni bech sitima oduok piny, nikech kanyo koro waonge kaka wanyalo yiero. Mano itemo nyiso ni sirikal pok omiyo oganda miluongo ni consumers gi ratiro margi ahinya kotenore kod weche mag teko stima mondo gibed gi yiero. Onego bed ni gin gi yiero. Pok wayudo ratiro marwa. Nikech samoro onge kaka inyalo, kiwacho kata ni dhi e sola, samoro gima sola go nyalo timo stima ma kata Kenya Power ok nyal timo. Nikech samoro idwaro stima mapek, samoro gi masin ma sola no ok nyal riembo. Koro onego bed ni wabedo gi kambi moro ma bende inyalo wacho ni ka kambi ni ohinga tadhi e moro ni. Bas, ratiro machielo en ratiro mani gimoro amora waluongo ni safety. Ing'e ni waonge rieko kata gigo mwanyalo menyo godo mondo wang'e ni gini ber. Ni kata gini ka chame to kobo hinya. Kata ni ka ne ndara, samoro ki iringe ndara, ine mtoka, to in kaka abiria, kata ng'ama ti riembo mtoka no, safety mari ni kanye. Koro wan gi ratiro man gimoro amora michamo, sirikal nyaka ng'i. Mano mi waketo gik mang'eny, kambe mang'ini iluongo nang'o, migawo mang'eny ma nyaka ng'i ni to gino kapok ochopo e lweti kata kapok ochopo e odi kata kapok ochopo e dhogi, to seng'iye mogoye ratil maber mong'i ni gini bendo ber gi ngima dhano. Nikech mano wan ok wanyal. In ok inyal bedo gi e odi gik mipimo godo mogo kata mor tedo. Ni to gimoro nyalo bet marach e iye. Ok inyal bedo ni in bende in gi odi mo madundo kanyo ma kapok kisejiewo gi achak ipime. In korach tiwinje ma iyi. Iwinje ma ni iyi. Iwinje mana ka koro kendo isebra chako diewo. Koro miyo ma ting' ma sirikal nyaka kaw. To mano ratiro ma wan go ni gimoro amora mokele chiro, wan waonge teko kata nyalo mar ng'iyo ni to ber gini ber maromo nade, onego bed ni oseng'iye. Bas, ratiro maluwe en ratiro mani kapo ni gino hinyi kata kapo ni iyudo ni kamoro ok otimre maber, tinyalo dok ma in gi kama inyalo chwale ng'ur mari. Ichwale ng'ur mari. In gi ratiro mar ng'ur. Midhi kacha ma winji ma kendo ne kaka inyalo konyi. Kata ka en duoko ni pesa, kata ka gino hinyi, idwa no thiedhi, in gi ratiro no. Iluongo ni the right to redress. Mano ratiro ma lich ahinya man en ten nyaka katiba kaka en no. Article 46 ma constitution wa masani. Koro mateni gimoro mane ndiko ga receipt kacha cha. Ni gimoro ka kisenyiewo to kinya duoko. Mano konego bedie. In gi ratiro ma duoko gino. Nyiso ni joma ndiko ma ketho chik. Giketho chik. Nikech chik masani in gi ratiro mar redress. Kendo mar compensation. Compensation en ni mondo one kaka inyalo konyi
kata gino manokethre mondo duoke mondo bed kaka nendo kaka nende kapoko magi moro goods once sold mano onge mano onge kata gimoro ni ng'ato wuondi ni kia ni kata ni at your own responsibility samoro wawache ni at your own risk ikaw mtoka yes. ikaw kata bus ya Kisumu idhi Nairobi kati ya Siaya idhi Bondo kati idhi Kisumu ya Migori ibiro e boma to bus no sikio la koro in kami bete mtoka cha to sikito ni e boot irite nade omiyo gigo mineno ma samoro jogo wacho to giriembi to en nani wakia rights mawa kata ratiro magwa emomiyo samoro itimi kama yes tiweyo mna kamano iweya kamano nikech in ikia ratio magi bas ratio marachiel moro en ni onego puonjwa wan gi ratiro mondo puonjwa weche mag consumer gi kata weche mag jogo matiyo gi mwandu minyiewo kata makanye kata gi chenro michwalo gi kambi mora mora wan gi ratiro mondo puonjwa nikech ing'e ni kambe maloso mwandu ma watiyo gogi gin gi jomo somo gin gi jomo lony samoro yudo ka jogo ma konyo gi uso jogo riek mabor kobiro to onyisi kaka gini ber rajne to konyisi kata di kata chiel koro ing'e ni ka in bende ok gi tiegruok moro maber berie to ibo hinyri kech in ikia gino koro nyaka puonjwa kata kipuonjwa e radio kendo ago erokamano ahinya kuom thuolo ma wayudo kawuono ma Ramogi omiyowa mondo wabed ni wanyalo puonjo nikech ma achiel kuom yore mag puonjo ji ang'e sani koro nitie joma bende koro chako ng'e ni kara gin gi ratiro kaka consumer kata kaka jogo ma tiyo gi mwandu kata gi chenro moro amora michwalo kendo mondo ging'e ni ratiro no ok en ratiro mihombo en ratiro mae katiba bas mogik kuom ratirogi en mano mar rita alwora marwa bedo na alwora marwa bedo maber ki ng'ato bi nikech oloso mwandu to olo gigo manyalo ketho alwora marwa mago ratichewa gin ratiro mi inono malong'o kendo yango ne nyikwara Ramogi bedo ni gino ni nyakwara Ramogi medo puonjore kendo kaka jalo matiyo kod mwandu mopogore opogore pacho kaka achiel kod yudo chenro ma bende chwalo ing'eyo ni in kod ratiro moketi mongirore ahinya e pend chike ma thurka ka achiel kod mago ma gin yore minyalo manyo godo duoko kopo ni kod ng'ur ewi wach moro amora Edwong Samuel oganda koro oseyango ratiro manitie wantiere kod weche mathoth ahinya matimore wadani wakawa ni kuom ranyisi ng'ato ng'iewo kaka ng'amo ng'iewo kata oyudo chenro moro gin ang'o gini mowinjo bed ni imiye ma kopo ni en tiere kod ng'ur yo moro amora to nyalo wacho ni gini kae kama nagole kata kae kama nochwale kae kama nowuokie mondo bed gi yot kiluwo ndach midhiero makoro makeno mokwongo gigo ma inyiewo sani kata ka yudo chenro moro amora wawach ni mokwongo wawach kata ni chenro nitie kata kaka mar bengi kata mar insurance onego ikaw thuolo mondo ipenji kendo mondo isom gigo ma kok inyal somogi to rang'a ma nyakonyi somogi nyiso ni kopo ni dwa tiyo gi gimoro to miyi gimondiki andika moro amora some miwinj tiende kik igo koki e gino ma pok iwinjo mipok isomo miwinjo joma ng'eny onge gi saa kuom ranyisi ng'ato nyalo dhi e bengi ka odich kendo samoro tich rite ma okwayo mana thuolo matin kende mondo ringo odhi otiek odhi oloch gima odwa loyono kaso ringo dogi ma koro to mane kama wadonje chandruok wachakre
o kata ni samoro ionge sa samoro idwaro pesa no mapiyo ahinya nitie ng'ati moro tuo idwaro loan moro yes kata nitie gimoro migombo in gi ilo mar dhi kawo gicha samoro iseikri dwa dhi nyombo to pesa ikia ni yudo kanye koro idwaro pesa no dwaro mar pesa no ok mi thuolo mar somo gika to bas bang'e iyudo ni samoro koro kata ka en loan moro mikawo tidhi yudo ni kara gimidhi chule wiye samoro duong' molo gimiparo koro kichako ng'ur mano itimo makosa nikech iketo koki kendo yie sani kata gik mag simu gi kata mitime simu gi iwinjo kipenji ni to accept conditions magwa tin wacho na yie nikech ok ing'iye matut koro mano mokwongo onego ikaw thuolo mondo isom gimoro amora mapok ikete lweti yes mar ariyo onego bed ni gimoro amora minyiewo nigi receipt ang'eni ka wacho mano to samoro penjo to ring'o to to nyanya to to ng'ama uso na otungu cha to jaduka mana mauso na mna chakni kende gigo mikawe supermarket kan receipt no kech gidil gi ji mang'eny gigo mikawe duka kaka kaluoka ng'e kama inyiewe gi ng'ama inyiewe kuome ng'e kama inyiewe gi ng'ama inyiewe kuome to ka en gino ma kata wach kaka gik moko kata mag chuma kata gik madongo dongo gi to make sure kata obed ni hardware kata obed ang'o penj receipt ang'eni jomoko ok dwa chiwo receipt ne samoro weche mag osuru ni koro ni boluwe ni to ibonge ni to uso nade lakini in bende nyaka igeng' kori kaka janyiepo kata ng'ama dhi tiyo gi gini nyaka igeng' kori nikech ka koro gicha isetere odi to dhi otur inyiewo kata wang' jowini to kichopo ni to koro kendo ok oneni koro idwa timri nani nikech ng'acha bodum ni en ok ouso ni gino. Nairobi ka gimoro osebedo katimore ndalo moko chien ni wacho ni ng'ato tang'o ni simu majaber ndi to kidhi to yudo king'iewo sabun kata chuodho moro miting'o fugo gima chalo kama nikech kionge gi receipt mano be gitimo kionge gi receipt to koro kaka inyalo luwo onge yes koro receipt no en gima important machielo onego bed ni gik moko kaka mag electronic kochopo kaka wang' jowi kata simu ma wacho no bed gi gimiluongo ni guarantee kata warranty kiki kawe akawa tiwuok tedhi bed gi gino miluongo ni warranty kata guarantee to warranty no bende isome malong'o mondo ing'e ni to ang'ono ma kotimo gino tinyalo duoke ke samoro iniwacho ni in gi warranty bas koro idok ni gicha no kwal koro ing'e ni mano kaka jogo nyako yionge samoro warranty wacho ni gini kiki yawe kata kiki miye fundi mora mora yawe mak mana gin koro in kise kawe to in gi warranty cha to okethre to idhi rango tieno nyango moro koro tieno nyango bendo dhi moyawe moroko iye joko ng'eyo gimo se yaw gi gima poko yaw koro mano kendo iketho wach ma guarantee all right mago gin gik ma dita ahinya wang'iye weche ma bende otende kod pur kata chiemo ka sani achiel kuom sigana ma watimo kawuono en wach mar romo moro nyicha nobedo ikini jatend migawo mar ohala Moses Kuria kod kambi moro maloso ndawa e pacho ka ma bende kone gidwa ni koro gilos gibed gi kambi maloso mwandu moro mani kod nyinyo moro e iye ma gikone golo ganda e math mar ndawa to ma en gima chiel kuom gima sirikal osebedo ka kedo godo ni math mar ndawa kendo kata sani weche mag pur mag ndawa osekume gwenge mathoth ahinya mani pur e ndawa kinde mokalo ere kaka ma timore ma iwacho ni kambi ni biro to biro gi nyinyo moro moketie mwandu ni ma samoro nyalo miyo ng'ato medo bedo gi riyo mar madho ndawa to kocha cha ting so jopur mag ndawa ma samoro mane kama geno mar ngima gi oyiengore ni un to koro weuru pur ma nyiso nang'o ang'o matimore ka
Gima timre George en ni mokwongo wan kama wantie. Yes. Wadwaro ni mondo ji owe tiyo gi ndawa. Kech ndawa kata mna pur ma ndawa mondo wawe. Kech ndawa hinyo gandawa. Ndawa en gima ka ng'ato tiyogo kata ko iwacho no madho ndawa, wan waluonge no madho. Yes. To ndawa no ohinyi ing'ama madhe, to hinyo nyaka ng'at man machiegni kodi. Ndawa en gima achiel kuom ji adek matiyo kode nyako hiny. To hinyi no nyalo kelo tuoche kaka mag kansa, tuoche mag diabetes, tuoche mag heart, mag adundo, ndawa kelo. Yes. Koro ndawa en gima piny mar Kenya oseriwre gi pinje ma oko, pinje ma international, kendo gise keto kokgi ni nyaka wagore gi ndawa nikech ngima ma dhano. Ok en ngima ma dhano kende. Ndawa nyaka wang'e, ok nyal use, jopur ok nyal use manumu. To ting' mar wang'e cha ok en ting' mayot. Nyaka ung'ad yien mang'eny mondo uwang'e go ekobed kama kuro kambe mag dago nyalo kawe. To kata nyithindo man kanyo, kata mine man kanyo, ndawa ka gin kanyo kama iwang'e gin e puothego hinyogi. Koro sani sirikal noseriwre gi World Health Organization, mano moriwo piny te mang'iyo migawo mar weche mag ngima dhano. Weche mag ngima dhano. Yes. Bas ne giriwre nyaka gi FAO. FAO en Food and Agriculture Organization. Bende ma piny ngima. Mane gikelo oganda moro maber kabisa, kata ne gigo ma ji chamo yudo ka ogero del molo oganda mamoko. Kendo jopuro mapuro ndawa kaka ma Migori, itemo jiw kendo omigi kodhi cha ma jok mane osepuro oganda no moseyudo yuto ne mor kabisa, kech giyudo yuto moloyo mane giyudango e ndawa. To bedo ni giyudo yuto no bende, koro gik moko mane ketho ngimagi ka koro bedo ni onge. Koro wan wadwaro ni mondo ji owuog e ndawa. To ka koro jatend migawo mar ohala odhi oromo gi jotend kambi moro maloso ndawa, to odwa ni mondo gikel iluongo ni nicotine crops moko. Ma inyalo pidhi ndalo ma koro joka ok pidh ndawa to gipidho mano kothe moko. Kothe mag ndawa, kothe mamoko ma kata ka gin awach kata ka giketo kata oduma kata ng'ono, gik magi ndalo ma joka ok opuro ndawa to gipuro mano, kendo ka ndalo gichako puro ndawa to gipuro morono kamano. Matinde ni oduoko ji en kaka bad sirikal machielo ok owuo kaka bad sirikal machielo wuoyo. Kech bad sirikal mochung' migawo mochung' ne thieth to gi mochung' ne pur noseyiere ni mondo wagol jowa e ndawa, to en to temo duoko jowa e ndawa. Mar ariyo, sani nitie gimoro ma opogre gi ndawa miluongo ni nicotine pouches. To nicotine pouches ni ndalo mone ogole e chiro mar Kenya gi jatend migawo ma okalo. To kano gole to nochako duogo e yo moro mokoriere. Koro sani nicotine pouches ni ene mohinye nyithiwa moloyo, kendo iwuondowa ni jogo madwa we ndawa ni nicotine pouches nyalo konyo gi we ndawa. Mano miriambo, nikech nicotine, gimiluongo ni nicotine no, ene ma ene ndawa cha. To ene momiyo kisechako tiyo gi ndawa to in gi siso mok rum. Koro nicotine ni osekele e yo moro ma
koro ogole ndawa cha koro itiyo kode direct to kambe ma jogo dwa yawo kata gik moko mag ndawa ma aneno sani kata mag nikotin ma aneno sani go gin gi suya moko mopogre ma samoro nyalo wuoro mana ni nyathi chamo peremende kata ka uyweyo kama to kiwinji kata muya mawuok ma diwach ni ng'ani madho ndawa onge unyiero kodi gini chalo mna strawberry ochalo kata paipai ochalo odum gimoro ma suche mit kata suche ber koro gini duoko nyithindwa e ndawa kendo gino hinyo gimolo nikech gino iwacho ni oting'i malo mapiyo ng'e ni mana kaka jomoko wacho ni nega mapiyo jok ma samoro ohero makechgi odwaro gima ok ni mochako go mos maketho ne sa odwaro gima koseywayo to timano ting'e malo dichiel koro gini mi bedo gi siso mapiyo ibedo gi siso mapiyo to mi ibedo ka ng'ato kata ka ng'i to wuoro ni to ing'ama riek kata ing'ama genius kata ng'ama nya timo gik mang'eny pachi wacho ni obwongo chwado koso obwongo chwado to kara ihinyri koro gini gisekele yo moro ma samoro kata mana ndawano okele yo moro ma ochalo kalam kama kata ochalo lipstick ma ng'ata kata ka in king'iye kuom nyathini to iwuoro mana ni en maka pen kara en ndawa ma koro janyuol ok ng'e moro gidwa kelo miluongo ni e-cigarette ni en koro ichwoega mana e stima to ochajre ichwoega nitie mana gima inyiewo tiketo to ichwoye to ywayo koro onge kama ibo yudi gi ndawa wuon gicho ywayo to rwake iye kacha to sani nitie moro be miluongo ni vapes koro gik mano wacho ni mane jatend migawo mar ohala temo wacho go odwoko wa chien nikech ochalo ng'ama ok ong'eyo chike mag rito ngima ma dhano kalure gi ndawa ma wan go e Kenya ka Tobacco Control Act 2007 kata Tobacco Control Regulations 2014 bende ochalo ng'ama ok ong'eyo ni Kenya nosego koke e gimiluongo ni World Health Assembly Framework Convention on Tobacco Control ma chike wacho ni ka pinywa osego koke chik moro amora moriwo piny ngima to mano bende bedo achiel kuom chikewa. An gi penjo moro ka watieko nyiso wan thuolo mar orumo jaduong' Samuel but manya ka wang'i gimoro nyobiro kane World Coin mimenyo godo tong wang' ji tiwacho ni kawo nonro ni joma ne okawo tong wang' gin bende gin consumer nikech ma is a service mane inyiso ni dhi konyogi gin to inyalo wacho ang'o kaka jok ma bende ng'iyo weche mag ratiro mag joma tiyo kod mwandu mopogore opogore kod chenro mopogore opogore mana ka watieko mapiyo piyo. Sirikal notimo marach kabisa mondo oyie gima kamano bas ka osekawo tong wang' ji ma ok ong'e ni dhi tim godo ang'ono to koro sani eka gidum kendo gichikre kendo gitemo ni koro mondo gine kaka ginyalo neno kaka inyalo chung gino mo gipenjre ni to joma nosekawo tong wang'i ka to dhi kanye gimoro amora kambi moro amora mabiro e Kenya ka onego bed ni menyo kendo ng'eyo kendo thuolo nitie onge haraka wabedo gi haraka mar rwako johala mok wang'e ni johala gi gin joma nadi gi akanye tang'ono mokelogi wasebedo gi johala mang'eny mosebiro ka mosemayowa ndalo mondo winjo kata ni pyramid scheme to sani ng'e ni gik ma ji kawogo kata mana information mari moro amora mokaw samoro penji kamoro kata irwako kata ki ikawo loan e bank kata ki irango kadi mar simu kata kirango to kaponi gi weche michiwogo nyaka kipande ni nyaka ng'o kaw nyaka fingerprint magi kata ng'oni to dhi otigo e marach ine mihinyri to bedo ni jogo nobiro ka moserwakgi wan kaka jogo matiyo gi chenro mochwalnwa wang'eyo ni wan gugaye kata ng'at ma oseng'iyogi kata mosemenyogi taya koro wan wang'eyo ni gin jogik maler kata jomaler omiyo sirikal okuodo wiwa e yo marach kendo wadwa ng'eyo ni to wan kata jogo mosekawo tong wang'gi gin to ratiro margi gibro yudo nadi kaponi otigi nonrogi e yo marach. Erokamano.
Nyakwa Ramogi ne wan koda jalony kendo jatelo maduong' jatatije riwruok miluongo ni Consumer Information Network Samuel Ochieng moloso godo kuom thuolo. Nyakwa Ramogi puonj gi pak ne en kuom biro kaka iyudo thuolo mar loso kodi. Puonjruok en gima duong' ahinya. Ka in gi ng'eyo Nyakwa Ramogi to koro in gi ngima, nikech nyalo bedo mangima nikech ng'eyo. Ng'ama onge gi ng'eyo en ng'at ma masira moro amora nyalo gore kuome. Yiena mondo mi walore gi ka. Chieng' machielo biro rwaki kendo jaduong' Samuel Ochieng kiyieno mondo wago mbaka ko puonjo Nyakwa Ramogi. Erokamano, wan ka mondo wakony Uganda wa. Erokamano Nyakwa Ramogi mano singo mogolo. Nyasaye mondo mi obed kodi in bende Nyakwa Ramogi. Kendo erokamano kuom keto RamogiTV. Nyinga en George Bati, oriti masane.